Jokanyo e migao mar thieth e kaunti ma Mombasa kwayo sirikal mamalo kod mago mag counties mondo ket omenda e weche mag teknolojia kod yedhe mar neno ni gikedo kod tuoche maricho mamako jodak modak e rang'iny mapiny. Kane giloso e kar chung' od bura ma Changamwe e seche mag chiwo thieth, ne giwacho ni tuoche mag sukari, presha kod kansa osekelo pek ne jodak modago ngima mang'aw. Bende giwacho ni nyaw manie sekta mar thieth e alworano osekelo medruok mag tuoche ka koro gikwayo sirikal mondo ket omenda e masinde mag lony manyasani mabiro konyo e rango chal mar ngima jodak e gwenge ma iye. Healthcare has been able to get to the people. So today we are doing a very, very comprehensive camp and a variety of services, right from triaging, where patients are able to know their nutritional, they're able to get nutritional guide, they're able to know their sugar levels, they're able to know their pressure levels. And again, if you're a chronic patient, you're getting free medication. Of course, all the patients are getting free medication, but for the chronic patients, we have a continuous care program where they're going to get access to doctor guidance, access to medication. We are targeting the elderly and the women, and so far we have reached more than 1,000 people, and we are targeting above 2,000 people. Ni mingi unaambiwa nenda ulipe pisha, ulipe kila kitu. Unaambiwa unalipa ja. Kama nasema ja mtakulipia nusu na nyingine ulipe. Nishaenda lakini gharama zilinishinda. Hata kitabu ninacho hichi hapa. Leo nikasikia kuna matibabu ndio nikaamua nikafika mahali hapa na nimehudumiwa vizuri sana. Nashukuru Mungu, sijawahi kulala wiki 3.